Kwan mar nyithindo matindo madonjo e skunde mag ECDE e kaunti ma Machakos medo idho malo bang' sirkand kauntino chako pok mar chak manono e skunde. Nyithindo mayawo 37,000 e skunde mag sirkal oseyudo ka yudo kony nyaka ne chakre gavana ma Machakos Wavinya Ndeti yaw ayanga chenro mar chiemo gi chak e higani. E limbe mare matayo pok, jatend migawo mar somo e kaunti ma Machakos Dr. Consolata Mutisia oyango ni kech kod dhier miyo nyithindo koso dhi e skul kendo jiwo counties manie gwenge motwo mondo mi okaw okang' mar konyo nyithindo. Jonyuol kod jopuonj omor kod kony mar kaunti no ero ka giwacho ni nyithindo biro somo e yo mahuyanga. Anza kupeana maziwa, watoto walikuwa wakikuja kwa nambari ikiwa kidogo sana, na kwa sababu ya maziwa tunaona wanaendelea kuongezeka, hata hawachelewi na shule. Kuna support ingine tu tunataka kidogo, ikiwezekana kuna walimu wengine hawajawahi pata ajira kwa county government. Tunaomba tu kwa unyenyekevu awatafutie tu nafasi, awafix at least shule iwe ya free education kwa ECD, sababu sometimes kama kuna mwalimu wa PTA wazazi wanalipa, na kama walimu wote wameajiriwa at least tutakuwa tunafurahia. Kabla huu mradi ukuja, kulikuwa na changamoto sana. Watoto hawako wanakuja shule kila siku because hao watoto wengi sana wametoka jamii zenye hazina upati, maskini. Kwa hivyo watoto wengine hawako wanakuja shule juu ya njaa, wazazi wameenda na wao kuwatafutia. But tangu huu mradi uanze, watoto hawakawii kuja shule, wanakuja shule kila siku. Kwa hivyo mwalimu ako na muda rahisi kuwafunza kwa sababu hatarudia. Watoto wanakuja shule kutoka Monday to Friday bila kukosa shule. Pia nimeona kuwa idadi ya watoto wale wako wanasoma imeongezeka. Tulianza tukiwa watoto wakiwa 37,000 na saa hii nimeona wamefika 40,000. Kama hii shule saa hii wako 50 students, 50 children na walianza wakiwa 30.